Ma en penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kamwa wacho ni ngima en mwandu mate chendo ni en Ruth Otieno kendo en kamorna mar bedo kod odiechieng wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendowa kendo daktari wantiere studio ka adhirwake obonyiso ni nyinge nga en wuod kanye olony e thiedho tuoche mage aito en emomiwa twakwa makawuono. Machiegni daktari. Erokamano ahinya. Anyinga en Sam Awili Gwer. An jakagwo modak Asembo. Dalawa ni kumoro Nomboye but Nyagoko. To an daktari molony e yore obongo gi nerves. Daktari thothne ji oluorga weche mag obwongo. Ini neno ni ber mondo misomo obwongo. Ang'o momiyo ber kaka wuoni puonjo weche mag obwongo? Niwach ng'eny tuoche machando ji maketo gi piny ma miyo ok gidhi nyime gi weche gi mapile pile. Owe obwongo. To be waneno ni nitie tuoche mang'eny machando ji organs mopogre opogre ma be affect kaka obwongo tiyo. Emomiyo obwongo en gima lich ng'eyo kaka otiyo, kaka wanyalo rite, be kaka wanyalo geng'o tuoche ma chande. Ma thoth tuoche agaye obwongo kata ka fuoni tiere kod chandruok, nyalo bedo ni chandruok owuok e obwongo miyo ber ka wang'eyo matut kotende kod obwongo. Kaundi her mondo ipuonj wang'o kotende kod weche mag obwongo daktari? Kawuono deber kwa wuoye wach kuot e obwongo. To kuot to timre atima e dendi. Kuonde mora mora ma e dendi. Ineno dendi nigi chik ma ng'iso ni odhi dongo marom nade. Kumora mora e dendi nigi chik machal kamano. Nitie bende cells mek dendi ma be seche moko ol gi tich. Gibe nitie kaka gibedo replaced. To system no kokethre miyo koro organs ma e dendi kuot moloyo kaka ochikgi. Koro kuot no nyalo timre kumora mora e dendi. To kotimre obwongo mwaluongo ni kuot mar obwongo. To oyudi obwongo kolure gi kuma omako. Moro kapok wadonjo matut wadwani wang'e ne obwongo kaka obwongo thoro chalo, atije mopogore opogore mag obwongo ka ok okuot kata ka onge kod chandruok moro amora, kae to bende wabong'e ane ka ponono ni en obwongo mangima makare, gima ni onego bed ni chalo nade. Moro ka wantiere kod picha, tubo miwa picha mar obwongo kendo daktari biro leronwa ni mae kaka obwongo chala. Obwongo opoge kidienje mopogore opogore koluwore kod tije ma obwongo no tiyo, kae to wadhi ane ka ponono ni koro bedo gi chandruok ma okuot. Nikech thothne ka oganda winjo ga ni kuot e obwongo, ji neno ga nena ka gima en death sentence, ka gima en gima koro ngima ng'ato orumo ma onge kaka inyalo konyo. Kang'eyo ka diera nitiere wachni. Ok ochuno ni kuot moro amora ma timre e obwongo en death sentence. Nitie ma be inyalo thieth. Nitie ma bende beda beda obwongo to ok kel chandruok moro amora. To nitie maradier manyalo kelo chandruok. Ema wachono. Koro lure ni en gimane, lakini be ok ging'eyo, ok en gima chando ji mang'eny. Emomiyo gimora mora kotimre ni kikipar ni ero yude kuot mar obwongo. Daktari wantiere kod picha ka mar obwongo nikech kawuono ka kumwa kete maino ka kumwa kete focus daher mondo minyisi kwara Ramogi Ajwang' fuon mar obwongo ni kidienje mopogore opogore kod tije ma akonge makae to bang'e wabong'eyo ka ponono ni kuot odonje. Kuot thoro chako gi kanye to thothne onyiso gang'o machiegni daktari? Koro ma picha maber manyiso kuonde mopogre opogre mar obwongo. Kae kambele, kae kanyum. Kae wengeni ni kamoro ka. Wengeni? Wang'i. Kopone waso e wi wengeni dhi bedo ka. Koro kumwaluongo ni frontal lobe ni en mar paro, en mar planning, en mar chano weche ni. To gi mbele kae ma motor system ma mi iwuotho kata timo gik midwa timo. To aligned ni mwaluongo ni central sulcus ni opogo mbele gi nyuma. Koro nyuma ka posterior ka kuma iyudo sensations ma biro kuonde mopogre opogre kuom dendi. Aeto kae kar neno kineno gimoro to obiro register ka. Kae kuma iwinjo go gik moko. Koro kae be ma language losre. Koro ineno ko en gi yore mopogre opogre. Kwa biro piny kae
to ma waluongo ni cerebellum en mokonye gi weche balance gi coordination. Aeto ma ema ji ohero wachoga medulla oblongata madhi piny en makoro okonye gi timo gik ma wacho ni vegetative functions, tiende ni gik ma konyo ngimani kaka yweyo, kaka adundoni, kaka ginene, kaka be chiemo nyalo donjo ei. En ma ko ng'ato iwacho nang'o, jok ma o commit suicide ka ema hinyrega, emomiyo timre dichiel. Niwach kae kochot to koro ngima ok dhi mbele. Koro wawacho ni kuot mar obwongo nyalo timre kumoro amora. Ne wachako gi wacho ni kuot e obwongo, ni kuot nyalo timre e dendi kumoro amora. Niwach dendi nigi cells manigi chik ma dwaro ni onego dong marom kama. To kool gi tije, onego manyien otimre, onyuol kama. To koro ko chik no okethi, iyudo ka kumoro dongo molo kaka chikowa. Ema be timre ei obwongo ka. Koro e obwongo ka nitie cells manigi tije mopogre opogre. Nitie ma generate stima no. Ema tiyo, ema dhi kuonde mopogre opogre. Nitie ma support, wawacho ni infrastructure, gi support kaka cells moko omakre. Nitie mar remo. Koro mago te nyalo weyo chik, aeto gidongo mokalo. Kia kuyuda maber. Wayudi maber mokalo ni mana kaka del duto te, obwongo bende nyalo dongo, map cells nyalo dongo mopogore kod kako nego beni gidongo. To mana kama wantiere obwongo ka ipogo no mabende nitiere kod tije mopogore opogore, wantiere kuma yudo godo balance, kama waneno godo, kama wang'eyo godo weche mag movement, kama intiere kod paro, duto te timore e obwongo. Daktari manyiso ni obwongo ni bende en na fuon mangima e del ka madwaro remo, odwaro oxygen, odwaro madini. To en ma en ng'ato. Niwach koro gik moko te e piny ni watemo timo negi transplant. To obwongo pok otim ne transplant, nimach ruth en in gobwongo ni. Mabe kobwongo we tiyo, wanyalo wacho ni bende ilalo ngimani. Mane ma wacho ganin brain dead. Koro en kuma nigi yore mang'eny gi tije mang'eny ma ngiso kaka dendi onego ti. Kane wachako chendo ni lero nwa ni nitiere kuot moko mag obwongo ma bende nitiere kaka ok dhi rocho ngima ng'ato ahinya, nitiere moko manyalo dhi maroch ngima ng'ato, manyalo miyo ng'ato wito kata ngimane. Koro wadonja ne chuny twagni, ang'o manyalo miyo obwongo kuot obed kamoro amora kata kidieny moro amora e obwongo ka? Koro ing'eno pogre, nitie kuot mar e obwongo manyalo mako nyithindo gi manyalo mako joma dongo. Nitie pogruok kanyo. Niwach nyathi iyudo ka obwongo ne pod dongo. Iyudo ka wiye be space mantie wiye no pod tin. Ok obor gi mar ng'a duong' lakini pod otin. Koro kaka kuot nyalo timre obwongo ne opogre gi manyalo yudo ng'ama duong'. To ng'ama duong' be iyudo ka en koro ose machua, ma nitie tuoche manyalo donje mek maturity mosetimre no. Koro nitie pogruok kanyo. To wawacho ni in general ni nyithindo kuot mar obwongo mang'eny ma giyudo en kapiny mar obwongo kone. Kuonde mane wawacho brain stem, medulla oblongata gini gi cerebellum. To joma dongo kuot ma giyuda mang'eny en kawiye kono. Kuonde ma frontal lobe mane waneno kacha, parietal lobes gini go. To ng'eny kuot e obwongo mar joma dongo owa e kuonde moko mar del. To ng'eny kuot obwongo mar joma tindo ochakre gobongo, to timre kamano ni wach dongruok matimre mapiyo ne joma tindo seche moko chachre. Ema koro iyudo ka chik mane wawacho cha ni kamoro nego dongo marom nade nyalo kethre, aeto koro dongo no bedo mang'eny. Koro ewi mano be joma dongo
be nyalo yuda kuot e obongo ma ochakre e wi obongo kacha. Lakini odhi biro mopogre opogre. To obiro bedo marach kolure gi kuma oyudre. Gi kaka olandre e dendi. Odhi bedo marach kalure kod kama oyudore kod kaka olandore e dendi. Moro inyalo pimonwa gi dhok mayot mokalo kaka ipuonjowa ni ka po nono oyudore kanye to nyalo bedo marach moloyo kipimo kod kuonde mamoko mag del gi gimomiyo. Koro ineno, ne wawacho kamoro kae ni Medal oblongata en kuma ng'ato yueyego, adundo ni gwechego. Yani tije ma miyo ingima timre ka. To kae be ema ridre dhi e ng'uti, dhi nyaka spinal cord. En kuma diny kabisa. Ma ko tumor moro, ko kuot no otimre piny ka, en kuma lich. Obed ni en kuot malandre kata ok olandre. Tekno yudre ka en kuma lich ma be daktari nyalo luoro mako. Aeto piny ka iyudo ka bende odiny. Niwach kae ne wawacho ni wang'i nitie, aeto piny wang'i nitie umi, nitie area mwaluongo ni base of brain, ma be yudo tek. Donjo kanyo ni mondo ithiedhi pek. Koro kuot motimre ka wachne be dhi bedo marach. Aeto koro kuondegi wawacho ni cells mantie obwongo gi opogre. Koro nitie ma ko olalo chik mowachno, gilandre piyo kabisa moloyo moko. Koro mano be nyalo mi ng'eyo ni ma en marach to ma ok dhi bedo marach. Aeto ne wawacho ni jomadongo be yudo ng'eny kuote obwongo moa kuonde moko mar dendgi. To koro iyudo ni rach mar kuot moyudogi no lure gi rach mar kuma nochakrego. To kuma oyudi ni kuot ma oe obongo oa kumoro nono, mano en tuo mose landre. Ma tiende ni odhi bedo marach. Onyalo kata negi. Thothne ka winjoga kod daktari winjoga ka wathoroga bedo kod buok ni samoro gini nyalo bedo kata tuoche kaka mag kansa, nikech kansa bende biroga kod kuot. Wachonwa kacha ni bende kuot mar obwongo pogore kuom jomadongo kachiel kod jomatindo. Jomadongo ileronwa kacha ni thoro wuok e fuoni mamoko mag del, jomatindo to ng'enyne ochakore mane obwongo kaa. Kanye ma koro ibiro wach ni ma to nyalo bedo kansa to ma ok nyalo bedo kansa. Moro ilernwa ka mana matin, nikech ka bende chachoga oganda mokalo. Mana dier. Koro ne wachako gi wacho ni kuot mora mora nyalo timre e dendi. Kolure gi kaka chik noko ok olu maber. To ko en kuot ma ok landre, kuma obete no e kuma ochung'e, mano waluonga ni tumor. To kolandre kobedo kansa. Koro kansa tiende ni in gi kuot mar obwongo kata mar kumora mora ma nigi yot mar landre. To en ma koro obi olich. Koro wachako gi wacho ni nitie cells mar obongo ka ma nigi yot mar yudo kansa. To nitie cells manigi yot mar kuot to ok gilandre. Koro opogre. To waneno ni thoth mar cells mok landre yudre e iye kanyo. E iye kae waneno ka nitie space e iye kae ma nitie ga pi moro e wi ubongo ma waluongo ni CSF. Kuot matimre e iye kanyo thothne ok ochendi. Nitie moko be matimre e temporal horn ka, kuondegi kar winjo, kar ng'weyo gik moko, mago be ok landre mang'eny. Lakini nitie moko be mamako cells mane wacho ni support nerves. Mago nigi yot mar landre niwach gimako kuonde mang'eny e obongo ka. Koro kanyo ka wawacho ni mago are more likely ginigi yot mar bedo cancer. Lakini tumor koro en a general term. Obed malandre, obed mok landre. Koro malandre no waluongo ni cancer. Obed no yudre kumora mora, obed no en obwongo ni kata
e dendi kumoro amora. Nyakwara Mugejong wantiere kod Dr. Sami studio kawuono wang'iyo kuot e obwongo, wang'iyo kacha kaka obwongo chal, wang'iyo tij obwongo fuoni mopogore opogore, kacho kaka ne daktari lero ni kuot mag del kuonde mopogore opogore en kaluwore kod chik mar del, kaka otimore e fuoni mamoko kaka onyalo timore bende e obwongo. To en ang'o gini monego bed ni ing'iyo kata monego bed ni chiko ne iti mondo mi ifwenyane ni nyaka bede ni gimoro rach. Mago gimoko mathoth wadhi yudo kidieny mar ariyo, miyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. Kupata huu wimbo kama sikiza tune yako, bonyeza *812 *789 #. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Mota waloso kulingana kwa horsepower. Wanapima kulingana kwa horsepower. Leo gi horsepower. For example, my Regon 7.5 horsepower. Eko beche. Ngimo idho kiwango ma kigoni ng'ato customer bay kaluwore gi bay manyicho watiyoga go chien kucho. Gi sani nitie pogruok maduong' nikech sani material yoidho. Koro ibuild trust mondi kuom customer ni. Ya koro trust ni nyalo biro owe ni machine kata maduong' moloyo mano. An Pamela. An jaodi. Jaoda. Aneno ka pasa ne osechako wiro wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midawo. Cash. Simple. Dweche adi? Dweche auchiel. Be iseng'ise? Development moro timi thuru ka. Une mabiro dongo. Nyithiwe mabiro tie gigi. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu kuot e obwongo. Onyalo bedo ni oai fuoni mamoko mag del to landore nyaka obwongo. Daktari oleronwa kacha ni malandore go thoroga bedo mag kansa. To ma ok landre nyalo beda kuot ochakore achaka kuma itiere no to kanyo ema oling'e. Daktari wabedoga kod gik mang'eny manyalo miyo ng'ato chichi nyaka bedie ni gimoro okote obwongo na. Mori nyalo pimo ni Nyakwara Mugejong ni ang'o gini manyalo timore kapo nono ni en kuot. Onyalo bedo kota mapile kata onyalo bedo kansa. Koro ne wacho ni wadwa pogo nyithindo gi joma dongo kamano. Koro kuom nyithindo ni wach wigi pod tin, pod gidongo. Iyudo ni wach kamano achiel kuom gimibiro neno chon en ni wiye bedo maduong'. To nyithindo ma space mantiege e wich ni kopoko olorre tiyudo ni koro bedo maduong' piyo moloyo. O mago nyithindo ma pod yom ma wigi pod goyo. Mana achiel. Nyathi be tek pimo wich bar. Lakini inyalo yudo ni oywak ahinya gi owinjo rem kumoro moko ng'ere. Aeto onyalo lalo tije mek dende. Kaka koro inyalo yudo ni lwete moro ok ti kako onego ti. Kata tiende moro ok ti kako onego ti. Kuom jomadongo be lure ni kuot no otimro gi kanye. Koro jomadongo iyudo ka ginyalo wacho ni gin gi wich bar masiko mabe medre. Ginyalo bedo ginyalo yudo ndulume niwach koro kuot no otimre kuma ochacho stima mar obongo cha. Koda mar nyamatindo be nyalo yudo ndulume. Niwach koro odongo kuot no timre e space ma onge kuma dhano wuoge. Iyudo koro niwach pressure no e wi wich bar be ji chako bedo gi ng'ok
mayot. Aeto kanyo be niwach kiyudo ni kuotno timre kar wang' inyalo yudo ni koro ok onen maber, kata otimre kuma ne wawacho kar wuotho, kar muscles nitiyo, inyalo yudo ni koro ok iwuothi, kata koro in gi confusion, pachi lal mang'eny, niwach omako kuma kar paro. Koro obro biro e yo mopogre opogre, to nyaka wang'e ni mar nyathi bro biro mopogre gi mar duong'. Komako kar balance piny kacha mane wawacho cerebellum, iyudo ni ng'atno en gi challenges mar coordination. Owuotho ok owuoth maber, ochalo ng'awo mer, weche be ok owach malong'o. To gin gik matimre piyo piyo. To koen gima landre, koen kuot malandre, mane waluongo ni cancer cha, nitie gik mabet timo dendi. Iyudo ni koro appetite dok chien, kilo ni be dok chien, iyudo ni nindo be chandi koro. Koro nitie gik mang'eny madhi chachi e dendi, ok ewi kende. Mano koro malandre no. Inyalo winjo liet mar del bende, masiko. Liet mar del machwakore koso liet mar del golo luya? Machwakore. Del machwakore. Mama gi thoth ne bende giluore kata gidwa chalo kod ranyisi mag tuoche mamoko? Mana die. Koro matiende ni kopo notimre, en be gima dwaro nonruok malong'o gi ng'awo lony gi wechego manyalo none mowach ni kama e kaka timre. Lakini wasewacho gik mabe nyalo miyo mondo ng'ato orang konyruok machal kamano. Wich bar ma ineno ni siko to medre, mago gik ma inyalo dwaro nonon malong'o. Seche moko ni nyalo timo tijeni mayot, to koro kinyal tiyo tijeni, iwinjo kiol mayot, iwinjo ko lweti kendo ok ti, ok otegno kaka ni ng'iyogo. Mago te gik ma nyaka mi par ni to nitie gima timore ka. Daktari Mathuroga bedo kod cases moko ma ng'ato winjo ka gima entiere kod compression e wiye, ka gima wiye diyore. Debe ni obwongo cha kuot, koro dhi winjo ka gima wiye ofundore diyore ka, koso ma ato kende mana ranyisi mar gimoro nono e wich ka? An gi geno ni wabro yudo thuolo mar wuoye e wich bar. To wich bar nyalo bedo ranyisi mar kuot mar obwongo no, miwinj ka gima pressure nitie. To be onyalo bedo ranyisi mar tuo mar wich bar, ma be wanyalo wuoye mathoth e wi. To koro en gima nyaka lure gi ranyisi mopogre opogre, mondo kigo kwano go te ineno ni mae chiki ka kuot mar obwongo. Antiere kod picha moro ka ma bende leronwa mana moko kuom ranyisi mane ileronwa ka, kaka iwachonwa kacha ni ng'ato nyalo bedo kod ndulme, kata ng'ato nyalo riere. Iwachonwa kacha ni del nyalo bedo kod yom ma ng'ato onge kod balance, nyalo bedo ni gimoro setimore. Ipimonwa kacha ni samoro ng'ato chunye nyalo lewe weche mag ng'ok, to ka po nono ni orocho kar obwongo mar wang', to nyalo ketho kaka ng'ato neno. Pogruoge gi lokruoge gi gibiro dichiel koso gibiro mos mos, nikech kuod ni ok ang'eyo kotimore atima dichiel ni pa kata odhi mos mos. Koro ranyisi bende biro mos mos. To nyalo kawo thuolo marom nade mondo mi ochop kama koro ng'ato neno lokruok e kit ngimane? Donge ne wawacho ni odhi bedo ranyisi mar tuono kata symptoms ne nyalo biro kolure gi cells mage mokethore. Donge nitie cells ma medre mapiyo, to nitie ma dhi mos mos. En gi kanye, nitie kuonde wi modiny, ma kata kokuot matin to osechako golo ranyisi. To nitie kuonde ma space be nitie iga, wach in ikien adi. Donge in ng'atin matiende ni kata space ma en gono pod tin, ma kata gimoro amora ma ok de chando ng'a ike ng'eny chandi. Mago gik ma waparo ko waneno ni ang'o manyalo bedo gima lich. To kuom adier nitie gik ma kotimre ni to nyaka ing'e ni ok in gik makare. Kopo ni
ni ichako bedo gi ndulme to ni onge go mago gik manyako non to ok en ndulme mokel gi infection mar ubongo for example wawach ni kaka weakness yom mar del mane wawacho no mago gik manyaka mi chich ni nitie gima ok en kare kuom adier nitie tuoche mamoko mabe nyalo timre kamane momiyo dware ni onon ni to en mane to nyalo bedo kama to ineno kaka waneno rangisegi ko gitimre mo git kamagi to nyaka mi chich ni ngeni nitie gima timre ka mok kare moro ng'ato neno chenro ni osebedo koneno moko kuom ranyisi gi onge gi balance gimoro ok dhia kare wenge ni ok neno yo makare wich bar mosiko kaka ni wacho cha kopogore kod mani wacho kata ni samoro en ng'at makoro system ne olokore onyalo ng'ok kachiel kod chuny malepo obiro iri kaka Dr. Sam idhi timo ang'o mondo mifweny ni ma ato en kuot mar obwongo ma en kuot ma en tumor ma ato en kuot mar obwongo manyalo bedo ni en cancerous tene ni ma onyalo bedo ni oaka moro kata ae obwongo no to nyalo landore kuonde mamoko wuothe kodwa e okange gi duto te mondo mifweny ni ma aten ma ato ken ma ibira ire hospital to ineno ka weche mowacho go inyalo bedo go gimokwongo ma abro timo adwa winjo kaka gigi oselure kaka gisetimre ka ndalo ma gisekawo to adwa ng'eyo ni dendi be osebedo nang'o chwakruok mar del ni be otimre kilo ni be olal mago te wadhi nono aeto koa kanyo abro pimi to nitie gik mabro neno kopo na pimi anyalo yudo ni kara in bende ok ni ng'eyo ni kara chich gi kumoro ni teko gi opogre ontie kaka ibopimo ming'e teko makora cham gi teko makora chich opogre nitie kaka anyalo pimo wang'i ane ni seche moko be okoro kine maber in be poki realize ni mano timre ni nitie findings mabe wadwa neno ni to koro in kaka ng'aduong kuonde moko mar dendi to chalo nade to historia ni kolure gi kaka nayudo kaka nawinjo kaka iwacho to nyalo chika kure niwach bende wang'e ni tuo mar ayaki be miyo ng'ato bedo gi yot mar yudo kuot mar obongo gi kuonde moko mar dendi koro mago te ing'e ni nyalo miya ng'eyo ni to wachiko kure koa kanyo to gima duong' ma anyalo timo en go picha mar obongo to picha mar obongo mwahero timo en MRI mang'eny mantie mang'eny to en CT scan mago te nyalo miyo wakony lakini madhi ng'isowa obongo e yo maler en MRI to odhi ng'isowa ni to e obongo ni kuot ni kanye to be kaka kumwa nene ni be chal gi kaka ne ranyisi mane waneno ko aeto kopo ni waparo ni en kuot molandre kuom kumoro e dendi mago be koro nyaka wanon wane ane ni to koro kuonde gi to chal nade kanyo bende koro nitie thieth mwanyalo chako timo mar first aid mar koen gi ng'ok ko wiyi bari ere kaka wanyalo duoko pressure cha piny ka in gi lit kumoro ere kaka wanyalo konyo kone wayudo ni kumoro mar dendi chandi ere kaka wanyalo konye aeto koro wapimo mamoko anyalo dhi mbele koro nitie gima anyalo wacho ni definitive treatment ni koro kuot ni wadhi timo kode nang'o moro kapok wachope e thieth daktari awinjo kimulo tuo mar ayaki kaachiel kod kuot mar obwongo nini jogo mantiere kod kute mag ayaki nyalo bedo kod thuolo mamalo mar yudo kuot mar obwongo kopogore kod kute mag ayaki kata tuo mar ayaki ang'o gini mabende nyalo miyo ng'ato bedo ng'ala manyime mar yudo kuot mar obwongo koro ewa wacho ni ayaki en achiel kuom gi to moro en radiation ndalo machon mane ji pok ong'eyo rach mar radiation ne gibedo exposed ahinya to mano be ne chacho kaka cells mane wawacho cha
kaka chike gi onego bedini gidongo marom kama. Waneno ni nitie infections ma be nyalo kelo kuot mar dendi to landre nyaka obongo ni. Kaka mek cervical cancer wang'e ni nigi yot mar timre. To nitie chemicals ma ji nyalo tiyogo ma be nyalo miyo nyalo chacho kaka cells mar obongo ni dongo kaka medre. Mago te gin gimiyo yot mar ng'ato bedo gi kuot mar obongo. Aeto ng'eny ji be seche moko wakie ni ang'o momiyo mare otimre. In fact, the majority of cases be inyalo yudo ni ok ibi ng'eyo ni nang'o ng'at kama oyudo kuote obwongo. To sani research nyisowa ni nitie jok moko monyuol gi genes ma miyo gibedo gi yot mar yudo kuot mar obwongo gi kuonde mamoko mar dendi. Ma koa dhi mbele nyalo chopo kuma koro achiel kuom gima watimo ne ng'ato kuom ng'iyo ni ngimane dhi chalo nadi en ng'iyo kaka genes ne chalo. To koa yudo machal ka manyalo kelo kuot e obwongo to koro waneno kaka wanyalo timo mondo kik oyud gino kata koyudo wamake chon. Awinjo kimulo kacha weche mag kao historia, iwacho kacha weche mag scan ma bende itimo mar go picha ni obwongo ni chal nade, bro nyisi ni en kuot kidieny mane. Thothne weche mag cancer daktari wawinjo ga weche mag biopsy kod gik makamago. Mulna ka biopsy kod kuot mar obwongo kachiel kod seche ma itimo diagnosis ni. En biopsy chopo gi kidieny mane kata okang' mane makoro idhi time biopsy? Pod itime sama itimo nonruok, no? To lure gi picha nong'isi nang'o? En obiro kaluwore gi picha. Picha nong'isi ni gini olandre koso en kumoro achiel. To ko en kumoro achiel en kuma wanyalo chope koso ok wanyal chope. Ma kwa chope ok obi chendo. Ok obi chacho ngimani. Koro mano ko ayudo ni ok wang'e kare maber to inyalo yawo obwongo mondo ogol pis matin mar biopsy mondo odhi ong'e e lab ong'ere ni to karama e sel mane to dongo marom nade, to en ma kansa koso en molandre kumoro koso en moa kure. Matiende ni kwayudo kamano nyalo miyowa rang'is ni thieth ma kama ema ber kode kata chalo ka gima gini bro ringo kodi kama. Seche moko iyudo ni kisego pichano to be osemiya yo. Kolure gi kaka ing'iyo ni gichalga kogo gi picha. Koro nyalo yudo ni ok ochuno ni tim biopsy mondo ing'e kaka idwa dhi nyime. Seche moko inyalo yudo ni koro kuma entiere no berabera kidonjo migole chuth kar golo mana matin. Kolure gi kaka ipimo ng'atno bi neno ni picha ogole nang'o. To inyalo timo kamano mana ko iyudo ni ok en malandre. Kata ko en malandre to pod en chon. Niwach kidhi yang'o itere pala ma landre ma advanced to chachruok midhi timono ging'eto nyalo lande moloyo kaka moigo ka ni weya. Koro di weye ithiedhe yore moko mondo duok chien eka ine ni idhi time nang'o. Nyakwara Mugejwanga kaka wadhi nodongi medo ng'eyo kendo medo puonjori mathoth. Iwinjo kacha ni kapo nono ni exposed to gik moko kaka radiation inyalo yudo kuot mar obwongo. Intiere kod anyuola ma samoro untiere ga kod kuot ainago inyalo bedo kode. Po nono ni intiere kod tuoche kaka mag HIV inyalo yudo kuod ni mayot mokalo. Kachiel kod moko bende ok ong'e ni akanye. Waka uyuyo ka waduogo to wadhi nyime kik idhi mabor kata matin kik isudi. As we speak, Munyeki Primary School has been attacked. Huruma Primary School has been attacked. AC Primary School, the biggest polling station, has been attacked. Nyakiambi polling station, Gorika and Mumbi. Yiero madundo ma Olkalao obagi kang'uro kwako chenro mar arita bang' kweth moko ma oumo wiegi nenore e kind jochiw arita.
Sifuna medo yudore kama deny ka koro othiche oko kaka jalup jaleg kweth manok e od buch Senate. Ne jok manego ohand pi. Wayie yiani nu konyo e thuolo mane pi onge, but sani koro pi nitiere e areas manu supply go. Manyuru ohala moro maber munyalo timo. Kambi Homa Wasco siemo achudhe makwalo odundu mag pi kendo kelo nok mar pi e boma ma Homa Bay. Malaysia has probably been on your bucket list for a while, and it's easy to see why. It's a kind of destination where city life, culture, adventure, and views all come together. From the skyline of Kuala Lumpur at night, to cable car rides above the clouds in Genting Highlands, to exploring the famous Batu Caves and vibrant city streets, it's many experiences in one. That's what makes Malaysia perfect. Experience 4 nights in Malaysia from $1,220 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Wate wan ka in waparo ni pari mane tugo gi pachwa. To kara gik maricho gi te in mane timogi. Penj laktar kokalera Mogi TV ngima en mwandu kuot e obwongo mane twakwa wantiere kod Dr. Sam mabende osewuotho kod okang' gigo manyalo timore mamiyo inyalo bedo kod kuot. Ranyisi minyalo neno ponono ni kuod ni nitiere obwongo ka abine no wayudo kacha ni opogore kuom nyithindo kachiel kod kuom jomadongo. Kuom jomadongo thothne onyalo wuok e fuoni mopogore opogore to dhi obwongo kata onyalo chako gi obwongo kuno. To ng'enyne kuom nyithindo othoro ga chako e obwongo. Daktari isetimo nonro, isego picha, samori timo nyaka biopsy, yudo ni ok en cancerous, to en cancerous, to kuot to nitiere ka ngima jatuo ni ok dhi maber ahinya. Itimo nang'o ka iseyudo results gi ma ne imanyo? Koro ibro ng'e kaka idhi mbele lure gi kaka niyudo ka nipimo ng'ano, kaka niyudo ka nigo picha cha. For example, niyudo ni en tuo molandre kuom oa kumoro mar dendi, nyaka koro ithiedh kuma oaeno kopok imako kuma ochende obwongo. To koen iyudo ni bende en kuma en sensitive kaka ne wacho medala kocha. To koro inyalo wacho ni idwa luwo yo moro mopogre. Ma yorego nyalo dwaro ni tim gimoro kaka radiotherapy, chemotherapy. Radiotherapy en tiyo gi radiation wang'o kuodno. Chemo to en yath misoyo e ler mondo odonjo obwongo mondo owang' thiedhno. Seche moko be yadhno yedhego mek chemo be inyalo sogi katoki kono, luongo ni spinal cord, mondo odhi malo, odhi okony wang'o tuono. Lakini mago te bro lure gi ni iyudo ni en tuo aina mane, to omako kanye, to nochakre kanye, to ng'a deal go en ng'a duong' koso en ng'a tin. To ko en mama ma pok oyudo nyathi, nyaka bed gi paro ni onyalo bedo ni mbele ka odwaro nyathi. Koro ok onego achach yotne mar yudo nyathi, niwach e obwongo kae be nitie glands moko mwaluongo ni pituitary gi hypothalamus ma release hormones makonyo kaka idongo, kaka ibedo dhako kata ibedo dichuo, kaka inyalo rito nyathi ei, ma kwanogo te nyaka tim. Ng'eny thieth mar kuot e obwongo dwaro gimwaluongo ni multidisciplinary approach. Ok obi bedo daktari achiel, bro bedo japicha manyalo some maler
bro bedo pathologist ma nyalo dwaro ni kipande moyang no odhi chal nade. To wanyalo tere lab kure mondo wanone, wanyalo timo investigations mage mondo wanono matut. Bro dwaro surgeon mabe, neurosurgeon mabe dhi gole. Nyalo dwaro neurologist mabe koro dhi konyo gi duoko pressure piny, thiedho ndulume konitie, medo teko. Bro dwaro psychologist niwach magi weche mapek mabe nyaka konyi ni ibro dhi mbele nango. To kopo ni wayudo ni nigi risk factors mane wawacho kaka HIV infection, bro dwaro daktari molony kwenye kuom thiedho ayaki gi physician. Bro dwaro endocrinologist kopo ni oyudo ni ochacho kar hormones. Koro lure gi kako yude, lakini thoth ko gini onego tim maber to dwaro dakteche mo pogre ma koro dhi ng'iyo kaka idhi tim. Koro wawacho ni kolure gi kaka no yude, ko en gima landre to se landre ahinya, thoth approach en ni ok nyal ng'ole ko en gima landre niwach idhi medo landruok gik mimako mang'eny go mabe seche moko koro kochopo kanyo unyalo winjre gi jatuo gi family ni kumochope ni koro inyalo konya itae. To nitie kuma be inyalo neni ma inyalo ng'ol aeti wang'e, kata iwang'e mondi eki ng'ole, kata ma ing'ola to be ruma. To nitie be ma wanyalo neno mawach ni ma kumobete no ok en kuma lich, to be ok wane komedre, to ok wane gima ochacho. Koro mago te gin yore mopogre mwanyalo thiedhego. Wach mar ng'olo ni awinjo ka ong'eny ten mana ni wacho kacha ni ponono ni en moselandore to ng'ole no dhi kelo chandruok ahinya. Moro ok en ma onego bed ni ng'olo, moro en kama odhi mopondo i obwongo kata kama delicate kaka ni wacho nwacha. Bende wantiere kod yore mamoko mag thieth kopogore kod koken mar kansa, nikech kansa dwaro kemo kachiel kod radio kachiel kod surgery samoro. To kapono ni ok en kansa to en kama delicate ma ng'olo kata chope nyalo bedo matek. Nitiere alternative kata yore mamoko manyalo thiedhe godo? Koro nitie wang'eni nitiere gik moluongo ni cyber knife ma be seche moko temo ng'olo gi moko yangi. To en gima ok yudre mayot, to bende ok ochop kuonde te mar dendi. Koro emomiyo eneno ni kuma kuotno nitie en gima wanyalo tiyo gi yore mopogre mok ng'olo, koso wanyalo kata kwa tiyo gi yore go pod wadhi chacho weche. Niwach gima chando jotuo en ni ko giwinjo ni nitie yo moro, gidwa ni gilare, giwinjo ni ko gidhi India kata ko gidhi kamoro idhi losnegi. To nitie kuma be onyalo chopo ma dwaro ni iye ni kuma chope no onge kuma giminyalo time, ni koro idwa ni otimni gima waluongo ni palliative, medo dak kuom igni modong'. Daktari, wathoroga bedo kod midhierni mopogore opogore, to kaka ileronwa nitiere moko ma gin kansa, kot mago obwongo moko bende ok gin kansa. Ponono ni ok en kansa, ok en cancerous. Inyalo ng'ole kata ochako duogo kendo chako kuot kwa machielo e obwongo ka. En gimoro manyalo timore dinoya koso kosethiedhe dichiel ma otim thieth maber to ok en gima nyalo chak duogo kendo? Nitie ma inyalo ng'ol ma onge ok bidongo kendo. Be nitie kaka ne wacho ma ok ochuno nong'ol, ma be iweya aweya. Inyalo yudo ni be in gimoro to kiani pok ogoyiga piche obwongo. To nitie ma be wang'e ni ko ang'olo pod donga medre. Ok olandre lakini odongo. Mago be weche gilich. Koro
to be odongo gi kanyi. Mago te gik ma nyaka wakik mondo wane ni to idhi tim nang'o. To en adier ni nitie ma inyalo ng'ol ma ogoli. In fact, thoth gi inyalo ng'ol mogoli. To kata ko en malandre ni ko yude chon, nitie kaka radio gi kimo nyalo konyo ma ko bang'e dwarre tiluogi ng'olon. Mago be nyalo timre. En ni koro ng'eny ji ma kuot ma e obwongo chando gidhi hospital modeko. Kata kuma gichake iyudo ni daktari okno fwenyo wachno chon. Koro ko gichopo iri to iyudo ko tuo osemedre kata oselandre e yo ma koro konyo tek. E tuoche te kichako chon eka ber. Wuothe kodwa e safar mar chango. Samoro setimni radio, samoro timni chemotherapy, samoro oyangi, kotende kod kuot manitiere obwongo ni. Safar mar chango thoro chalo nade? Koro, inyalo yangi ma ogol kuma okuotno moko chacho kaka obwongo nitie. Mano is the best case scenario. Kotudre gi inyalo neni maonge shida inyalo weya obeda beda. Mago scenarios ariyo maber. Inyalo yangi to ochuno ni ong'ol koda kumoro ma obongo ni matimo ga tich moro. Kwen neno koni to kanyo be igolo. Mano tiende ni kogol kanyo to koro in koro kibine okinyal neno. Kata ong'ol kar language. Yudo ni koro in wuoyo kata paro kata organized thoughts ni koro bedo mapek. Kata koro ong'ole to ong'ol gi kamoro ma mbele kama koro bedo ni matek tiyo. Iyudo ni en adier koro ng'olno oresi koro idhi dak. Lakini nitie koro mbala moweyo madhi chacho kaka itiyo. Mbala no be nyalo kelo ndulume. Nitie kaka inyalo ng'ol kata inyalo wang' mo otud koda kumane wawacho mar hormones cha, pituitary. Ma koro dwaro ni in mbele kanyo dwaro ni koro itigi hormone therapy. Koro gimomiyo odwaro multidisciplinary support en ni kose yang kata kose wang' kata kose timo chemotherapy ere kaka inyalo konyi mondo kanyalre idok kaka njende nitie. To ng'eny kuot koyud chon to be onge gima lich. Idok adoka dak kaka nintie chon. Erokamano. Manyiso ni en gima koyud chon to thieth chako chon to gima ni nyalo dhi nyime e yo makare. Daktari moro ng'ato nitiere kod penjo kata nitiere kuma doher mondo milerne kotende kod weche mag kuot mag obwongo wanyalo yudi kanye. Kinyalo miyo namba mar simu bende wanyalo duoko erokamano mathoth. Wan gi center kumoro ni Ubuntu Neurology mantie 5th Ngong Avenue Suits. Number wa en 0729 161 318. Inyalo nuoyo? Number wa kanyo en 0729 161 318. Erokamano nya daktari. Aduoko erokamano Dr. Sam ageno ni odiochieng' machielo kendo kiduogo timo puonjo oganda wa weche mag obwongo, weche mag tuoche mag obwongo kachiel kod mag wich waboduoko erokamano mang'eny. Abro hero kamano. Erokamano ahinya. Nyakwara Muge Jwang' gima daktari wacho kacha ni chako chon ber noloyo dhi ajuoga. Ka ineno ranyisi moko kaka mano lero nwacha kikilingo do dala ma en gima dhi mbele tilingo do aling'ate matek mondo mine daktari yud konyruok. Ne daktari marwa waduoko ne erokamano mang'eny. Ne jogo mochung' ne chenro ni kidienje mopogore opogore studio ka erokamano mathoth. Ne director na Bob kachiel kod producer na Papecho Okoth erokamano nyameja. Maduong' moloyo ne in jahera mar chenro mar penj laktar wamed ketika mondo mwabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Kendo di chieng' machielo aniluonga ni Ruth Otieno oriti uru masane.